mapek mabedo kachwe. Mar ariyo bende giwacho ni fumigation mar mondo mi otim nikech classroom kata mana kilese bende giwacho ni nyithindo nyalo gamo tuoche nikech wang'e ni kinde ma bende koth chwe nitiere tuoche mopogore kopogore gi nyaldiema mano kolera bende nitiere moro miluongo ni kachocho kata bilharzia akeni wach ni kopogore kotenre gi okang' ma kamano dwa chamo. Awacho ni skul en kama nyithindo onego bed ni some, to en kama onego bed ni en a safe space ma nyathi yude puonj ma gima nogeno, en gi geno mar maisha mabiro. Kuom mano ng'eny gik moko onego bed ni nyaka sani onego bed ni kapok nyithindo yawo skul to gimoro amora bed ni oseikore. Nyaka sani nikech ang'e ni mano bende en achiedh nane mokwongo kata mana kineno kata mana liero mago mag skunde mopogore opogore. Jonyuol pod nitiere kanyo nyaka rom ga jwang'a. Jonyuol ma bende nojotie skunde mopogore opogore kinde gi ma bende koth osebedo ka chwe. En mana ni jonyuol ma kamagi ahinya ma bende ojote wang'e ni skunde mag sekondar bende gi primary akeni nyalo konygi nade nikech mieche gi bende neno ka pi nosedaro gi. Konyruok nyalo wuok negi kanyo kaluwore kodin. Nitiere organizations manyalo biro, to gima anyalo wacho ahinya ni yani communities mondo bi kanyachiel to mondo gikony nikech ng'ata achiel ok nyal konyo, to kata sirikal nyalo timo mana maginyalo to ni joma nitiere kanyo ginyalo makre kanyakla nang'o eka mondo gitim gimoro magolo midhiero kaka magi.